asked again and again that the government should look into other ways to subsidize the taxes so that people will also contribute towards the building of a nation, because once the taxes are very high, people will have nothing even to contribute towards the building of a nation. Wadhi kaunti ma Migori kama familia mapio ulao dare gwenge mag Nyatike dwaro mondo piny owacho omigi kony ma oting'o chiemo ka giywak ne ojwang'gi. Giwacho ni jumbe adek magisebedo ka gijot e kembe pok omigi kony kaka nosingnegi. Jo Juma ni kod mathoth. Familia malomi achiel mogwego mag Nyore sabkono ma Nyatike e kaunti ma Migori pod ojot e kanisni mopogore opogore bang' pio owuok e nam Lolwe darogi e utegi. Familia gi osebedo kuondegi mag jot kuom jumbe adek. Kuonde jot gi sano wene mana joma mine kaachiel kod nyithindo ka joma chuo mabende koro temo menyo koni kod koni koro bedo mana kuondegi seche mag odiochieng' kabede ka oromo seche mag midhiambo to koro gimanyo kuondego magidhi ninde. Sani nyaka chuowa ma onyuomowa gidak mana ka winy modak e wi yien to wambe wadak e iye, ok wanyal riwore kodgi nikech nyithindwa ma nyiri be wadak go ka. Wengine wamepoteza nyumba yao, wengine wamepoteza ng'omba yao, wengine wamepoteza mashamba, hata mashamba zimefagiliwa na maji, barabara pia imefagiliwa na maji. Sasa tunabaki pweke hapa. Tunaomba serikali itusaidie. Giwacho ni kuonde jotgi ngima ok yot kata matin. Nyaka sani ma wantie kani kaka wamenyo en tich matek nikech mondo idhi meny ka ok mane yie moteri to kinyal dhi. Umiyo wakalo kenge matek kabisa. Kama chakula isiwe gorogoro moja ambayo unakula siku moja, hata kama mchele isiwe gorogoro nusu gorogoro ambayo unakula jioni peke yake imekwisha. Waangalie njia ya kudumu ambayo wanaweza kutusaidia. Midhieche ma oting'o kech koro gotaj e kuonde jotgi nikech thoth familia ma odak e kuondegi mag jot ne owito yoregi mag nweng'o. Pi mosebedo ka chando jodak maka mosemayo gi gik manyiso gi loso mag puothe oseketho nyaka udi utegi ogore pi. Flora Koth men achiel kuom jogo modak e kuondegi mag jot wacho ni ngima ok osebedo mayot e kuondegi mag jot. Nikech koro wan nyaka gi nyithindwa gi jopuonj yoro pi ka oko kendo biro e skul ka. Waneno malit nikech gibiro modeko to wambe kaka wan jonyuol wan adult. Chiko wa tek kaka ginya chiko nyithindo to gichiko wa. Tek nikech samoro wanyago koko wa mine wadak opogore udi ka. Samoro ng'ato gwambore gi wadgi ni imulo moka mogo tin kia imadho nyukana. Kaka wanyalo timo. Onge sirikal konywa uru. Gavana marwa Ochila Yako Mbogo. Bi konywa kaka wanyalo timo. E kinde limbe marwa e kajot ma kanisano mar Pefa Manyora ne wayango ni thoth jogo mojote kanisani nindo mana e par kod nyithindgi kata mana nede mag geng'o suna bende gionge godo. Miwa uru kata ema mondo wayie wadwa manye kata kuonde moting'ore ng'ato nyalo dhi bede ode kende makato riyo kech to nyalo yudo kako dak. Dennis Makoyo men nyamre gigo mag Nyora wach ni kata noyudo thieth ok osebedo mayot ne jogo eko mapio daro. Owuene nitie mine mabende nyocho nyole pi kama moko gorude mayo manyo wanyalo konyo gigo nyok nyalre. Nyo watemo mondo wagolgi oko gi yiedhi, nyo watemo mwagologi nyaka demo ti mamoko ok wuothi. Tunatumia tu ma private ya kibinafsi ndio wanatusaidia na vidonge, na hii ya serikali tumekosa kabisa. Wakina mama wakitaka kuzaa wanapata shida ya usafiri kwenda kwa maternity. Jalup chief moto sub location mar Kakelo Kakoth Rosa Guko wacho ni pong' mar pi bende oketo ngima oganda ma odar gi kamarach nikech le ma odak e pi ma oting'o repe sani wuotha e lwele gwengego. Pong' ni endi osemiyo rewe ok nyal dak nam nikech nam koro pong' ahinya. Rewe oduogo dak metie mier ma jogi odake. Gotieno ok ginyal wuok oko nikech repe siko ka gore mane tie udi ma gidake. Jogi mapio daro wach ni pok giyudo kata chiemo mowuok kuom piny owacho. Kada bene lipot mawuok e apis mar County Commissioner e kaunti ma Migori to yango ni piny owacho malo yando osechiwo chiemo ma oting'o oganda gunde 750 kaachiel kod gunde mag bando maromo 450 ne jogo mapio daro e sabkono ma Nyatike. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wantiere kod kata weche mag midhiero ma olo kilengima oganda ni ng'ikruok mar somo nobedo e odiechieng' mokwongo mar yawo skunde e skund primar ma Ulowa mayudore Bondo tok jopuonjre mchopo e skul. Mana jopuonj adek kende mane ochopo kama moko maromo 9 wachore ni ne omoko loka Usenge tok Pinam dino lalo Madhogoe. Ma Ulowa mayudore Bondo e kaunti ma Siaya.
nochuno nyithindo manoyuoro mar yawo sikul mondo donjie tugo e pap ni mar jopuonj ne onge kaluwore gi pinam momedore kendo dino lalo madhogoe kendo loro ne thoth jopuonj modak e chiro ma Usenge. Jopuonj biro chopo sikul maber kaka mano to wabiro luso people, wabiro luso dhano, wabiro wito ngima mar dhano e ndara kar kae nikech ndara rach kendo rach kabisa. En kama kioro pi ma ichungi to pino bende ringo. En pi maringo ka okisamba odonji nam matino chala aora no kidhi ywayo dhano kani. Emomiyo government kata bed nowacho no yaw school. An kaka janyuol ma Ulowa Primary School aneno ni manto dhi miyo dhano thoye e gweng' kani. Kapo no kolos ndarano. Ndara kolos sawa. Kapo ndara pok obedo maintained to thoye dhi beti go tagulu kar kae. On being ni Dhogoye is completely overflooded. Ma safety ma jopuonj ni kamarach. So as you can see nyithindo mani school ka maonge jopuonj. Koro wan kaka leaders mane jonyuol oyiero wan gi nyithindo gi ka. Koro Dhogoye en bridge moro ma o connect Usenge sublocation gi Gotagulu sublocation ma ko onge to onge activity moro amora manyalo dhi mbele. Kaluwore koda Lois Obadha ma en achiel kuom jonyuol e sikundni, giseyo piny owacho kuom yie mar yawo sikunde kata doko ni sikund nyiri ma libamba kae ma Ulowa to nooro ne jonyuol ote machuok machwalo nyime yepo mar skundno kaluwore kod oula mapek ka giwacho ni piny owacho ne pok oikore malong'o ne yepo mag sikunde. Kwaneno ka tich no biro bedo mayot, emiyo government kata ka wacho romo gi rangi solution alternative maber ma ginyalo loso mondo joma dhi school kaka koro joma biro school Ulowa kar kae en ok en Ulowa kende, nitie Nyayo Primary School bende, nitie Osieko bende within this community achiel ka, nitie Gotagulu Secondary School, nitiere Ulowa Girls Secondary School. Gin skunde ma bedo served gi ndara achiel ni eka nyithindo bi kar ka jopuonj bende chop kar kae. Koro kata ka government wacho ni mondo yaw skunde pod aneno ka nitie buok maduong' kabisa nikech gik mang'eny pod ok oikore. Ndara ni en gima nyaka ng'i eka nyithindo biro chopo skul kaniyo maber. Wayuaka kendo wakwayo gi muolo ni government, national government gi county government odwarnwa temporary solution ni goeno, nikech koweye kamano to I'm very sure nikata kinyi the whole of this week nyithindo ok bi report and exams to ni mbele kanyo. Gikwayo piny owacho mondo donjre wachni kaluwore ni e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto higa mokalo e gwengego ne osingo ni olalo manyasani biro ger kuom dweche 18 e dho wath madhogoe. Sani koro gino miyo oganda mathoth idho yie ka gikwang' nyakalo kwa machielo, gino magiwacho ni chamo omenda mathoth. Dhano yawo skunde lakini preparation maber to onge nikech ok obedo organized kaka nyithindo gi joma ok biro chopo e skul nikech koth oketho kuonde mang'eny. Kata mana Dhogoye en achiel ma koth yemo ketho, to kodhno pod dhi ga chwe kata sani, kata kawuono koth nindo chwe ma Dhogoye pi medore. To Dhogoye kanye yo ma dhano nyalo donjogo kende Gotagulu ka ok otiyo kod yie, to yie to en very much expensive. Magibiro seche ma jagoro maduong' mar Nat Collins Oyuu nowacho ni piny owacho nyaka koro rang malong'o ngima jopuonj kod jopuonjre e seche ma koro yawo sikunde mar neno ni ngimagi ok oketi andaki kata matin. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jodak ma Marundiko kod Tongonye e gwenge ma Mwea County ma Kirinyaga koro chuno mondo many yo machielo magiluwo tok olalo matudo gwenge ariyogo pio ulamuko. Kaloro kod jodak, olalo no mantiere kata mariwo apaya ma Tongonye nomukore tok pi aora muomo kalore kod koth mapek mosebedo ka chwe gwengego. Ma omiyo chenro mag ohala kod wuotho moko ka koro jodak manyo yore mamoko magitiyogo e timo chenro gi moting'o nyaka chwalo nyithindo e skunde. Hii daraja haijakuwa nzuri kwa watu. Kuna mashinda kadhaa kwa sababu kusema mtu atoke ile pande ya Tongonye avuke hii pande, hata kuna hospitali hapa. Kama iko hapa haina laboratory na ile iko na labs. So kusema mtu atoke huko aende huko haiwezekani. So hata mtu kupata uchungu wa mano kutoka upande ule kuleta upande huu si mzuri. Hapa pamevujikia mtu pia mguu, kuna mtu pia alikuwa hospitali ametoka juzi. Uwezi amini ama uwezi ona hii daraja imejengwa na chuma ambaye asijafikiza standard.
chuma ya D8, D10 na D12 inaweza jenga barabara gani? Ukienda kujenga barabara vile tunajua na wale ambao tunafanya kazi na serikali, tunajua lazima ikuwe na chuma ambazo zimeangaliwa na lazima ikuwe na approval yenye imetoka kwa county government. So hii daraja ilibebwa na maji na ilibebwa na ile mvua ilinyesha siku ya kwanza. So ilikuwa imejengwa vibaya, ijamaliza miezi miwili kutoka ijengwe. Hii daraja ilibebwa na ikaenda na maji. Sasa hii hakuna daraja ya kutoka upande wa Moridoko kwenda Togonye. Sasa tunauliza viongozi wetu watengeneze hii daraja. Imeharibika. Hatuwezi enda shule kutoka Togonye hadi Morindoko juu venye imeharibika. Inabeba hadi watoto, hadi watu wazima wanabeba wanapelekwa chini. Dichuo moro ma hike ni ediere owito ngimane tok pio ula yuerebo lalo ma SGR e gwenge ma Kianugu, Kajiado kaluwore kod koth mapek machue gwengego. Jodak ma gwengego ywago chal marach mar olalo no ahinya e kinde ma koth chue ka giluoro ngima jopuonjre sama gidhi e skul. Gidwaro piny owacho mondo olos olalo no kata manyne yo machielo ma ginyalo luwo. MCA malo Ololua Eligor oseyo Kabireru kuom koso loso olalo no mabende gitiyogo kodwaro mondo manye duoko mosiko. Chenro mar golo ringre dichuo no pod dhi nyime. Nilipigiwa simu nikaambiwa iko mtu ameanguka kwa hii maji, na vile mnavyojua tulikuwa tumewaita tena nika highlight mambo ya hii maji, na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amemfuata, walikuja tu akiwa wanateremka pamoja. Unfortunately akajaribu kumsaidia, ikakuwa ni ngumu, hangeweza kumsaidia. Kwa hivyo ningeomba serikali wapate vile watatusaidia hii maji itoke, kwa sababu hii maji imeletwa na kware tatu. Hapa kuna kware number 1 inaitwa Ololua ambayo inamwaga maji kwa hii underpass, hii Karen West underpass. Alafu kuna kware zingine mbili pale chini ziko adjacent kwa SGR. Hiyo maji inaweza tolewa na the shortest route ni through the forest. Wakati tuliona hii inafanyika na watu wa reli wakasema hawana ruhusa ya kutoa maji pale, walisema lazima ruhusa ipeanwe na watu wa forest. Shule zimefunguliwa sahi. These kids from school they'll want to come down this way. This place is too deep. If this is a grown up mwenye amezama hapa, basi watoto itakuwa aje? Tuko na kware kama 3. Mimi ninaomba wenye hizi makware, as we are working on this, let them also work on their quarries to empty them. Kama sasa ile ambayo iko hapa juu sio kazi ngumu kuiempty, ni kutafuta excavator tuchimbe mtaro vile tunachimba kule, hiyo maji itoke yote. Jiprario mane duol mar JSC ochwalo nyiga gine lemo mar jong'ad bura mag doho mamalo chamo makawuono mar chako tich ayanga e nyasi mane otako jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare bore Nairobi. Jatend piny onyiso jong'ad buchego mondo chiwre ne tiyo ne jo Kenya maber gi bidhruok kendo maonge mibadhi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Okinyi makawuono e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto, jiprario mane JSC ochwalo nyinge gine lemo mar jong'ad bura e doho mamalo chamo muma mar donje apisi. Benjamin Mwicha Musyoki. Jong'ad bura go tingo Moses Otieno, Alice Chepngetich, Benjamin Musyoki, John Lolwatan, Francis Andei, Andrew Bahati, Julius Kipkosgei, Wendy Kagendo, Emilio Minde, Helen Rafaela, Alexander Muteti, Julius Mukut, Benjamin Joroge, Caroline Kendagor, Stephen Mbugi, Linus Kasan, Noel Onditi, Tabitha Wanyama, Roda Ruto kod Joe Mido, duto chamo muma kagisingore mar tiyo ne jo Kenya kaka jong'ad bura e doho mamalo e yo maber kendo gi ratiro. Koloso tok jong'ad buchego chamo muma, jatend piny ojiwogi mondo giti ne jo Kenya ka giluwo pen chike ma pacho ka maonge mibadhi. We will be judged not by how well we serve the strong and influential, but how well we support and protect the weak, the poor, and the vulnerable. Let us strive to appreciate and support each other's work without compromising constitutional principles. I encourage you to commit yourselves to serving the people with integrity and professionalism and to reject corruption in all its manifestations. Ruto bende opuoyo gai mar doho kuom chugo doho makonyo e yalo mapiyo buche matindo kendo konyo e kedo gi dhugruok mar buche e doho. I am happy that the establishment of small claims courts across the country
has brought justice closer to the people and resulted in a significant increase in the number of resolved cases. To support these efforts, we have increased our budgetary allocation to sectors combating corruption and promoting justice and accountability since 2022-2023 financial year from Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Jong'ad buchego noyier tarik 9 dweni kokale milome mane oketi oboke moyiedhi mar sirikal kendo nyingegi nochwal ne jatend piny. Dwe mar 10 higa mokadho, JSC nolando thuolo mar jong'ad buche 20 kama ji moheo 305 nooro kwayo maggi. Kata kamano, ji 100 kende ema nodadhogi kaeto okaw ji 20 go. Chenro mar dayo dho jong'ad buchego notimore kind tarik 3 dwe mar 4 nyaka tarik 3 dwe mar 5 higani. I wish you success as you embark on serving the people of Kenya. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromogi en dakika 25 tok saa 7 wadan mondo mwaka uyweyo wa mokwongo chenro en mar migawo kabine neno kanyo ka ote molo kai Ramogi TV lera ahinya nyoniang kwa buai Masha Drakogara kawan gi mama na Nyasuna ero kamana enya neno kanyo kan lira reward nyako yugi neno Ramogi TV kan Nyamaroka nyakach habari chopo Nyamaroka maber Ramogi tosha ero kamano Ramogi TV lera hinya Ramogi TV waneni kod Alton Oyeko Ward Manager Central Kanyamkago Ward kod mama na Rosa Oganyo Nyakanjira Karachuonyo Mautis Tinga Oganyo Marapogi Kanyamkago ero kamano Ramogi TV waneno Ramogi eyo makare Ma Kevin Kawuoka Longo Kaboch Ramogi TV lera hinya ero kamano nyako Ramogi kikidhi mabor pod wai kod weche mathoth chenro en mar migago. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush, you enjoy the engagement all day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel. Guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-54 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Beam, explore, discover. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalane. In a world where faith sacrifice and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1.
gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Mar clinical officers pod nyime kod ng'anyo margi magibago e boma ma Nairobi e kinde ma bende riwruok mar governors twako jotendgi mamoko e log tich mar riwruogno Nairobi. Moko kuom jotelo mag riwruogni ma otele ng'anyo ma kawuono koni riwruok mar governors osebedo ka miyogi kiach kuom ndalo 44 magisebedo ka ginie ng'anyo. Pod ginyono piny ni nyaka winjruok mar keto e tim ogirimiti ma higa 2017 chop kare, kendo bende nyaka ndik jochiw thieth mane okonyo e kinde corona e yo ma ongirore. The government has refused to listen to us. We went on strike over 40 days ago today, and it is very unfortunate. Today is the first day that the COG has decided to sit down with us. Some of the issues that we have been advocating for, it is conversion of the UHC officers to PNP. It is about payment of our risk allowance that we agreed with the government in the year 2021. It is about payment of clinic officers interns according to the job group. It is about employment of more clinic officers. So we want to commend the Ministry of Health who has been engaging us and still engaging us. But then the Council of Governors, today we're having a meeting with them. We hope that everything that we are demanding will be agreed. As we are very ready to even call off the strike even today, if the 15,000 enhanced risk allowance is factored in and agreed, because this is something that had already been agreed by the then Minister for the Cabinet Secretary for Health, Senator Mutahi Kagwe. Ekineni maskunde yepo jopuonj mag skunde mag sekondar madundo mawuok e kaunti ma Kitui obago ng'anyo nyaka e pisi mar migawo mar somo e boma ma Kitui kod Mwingi ka gidwaro mondo sirikal ondikgi e yo ma ongirore. Chudo makare kod lwasi makare mar tich. Jopuonj go sirikal mondo ng'i kaka ginyalo yudo dwachgi motelo ne gidok e skunde ka ginyono kar tiendgi ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka sirikal bi winj ywakgi kendo chiwnegi dwoko mowinjore. We are very disappointed by the current government and the TSC. Shida zetu ilianza tarehe 6 mwezi wa pili. When we were employed, walianza kutupea barua, na hiyo barua ambayo walitupea ilikuwa imeandikwa we shall serve for 12 months na renewable. Lakini baadaye TSC na serikali walitungeuka. Rais mwenyewe akasema tunafaa kuserve for 2 years ambayo hakuna mahali tulikubaliana na wao. We have children at home and parents to support. Hiyo hata haiwezi. Focus power. They have to pay us and compensate us. Tukue employed to permanent and pensionable kama walimu wengine. Na wazazi, watoto wenu atufunzi, wako shule na tuko huku, tunataka tuajiriwe. Mwambie serikali tuajiri, turudi tukafunze. No retreat, no surrender.
Borwantiere ng'anyo mag jopuonj mag JSS ni somo skunde mag junior secondary dhi bedo kod ng'ikruok tok jopuonje county bago ng'anyo mar nyiso ni gichung' kaachiel kod jopuonj mag JSS madwaro mondo sirikal omedgi osara kendo ndikgi e yo mongirore. Jopuonj go mano ng'anyo e boma ma Isiolo kendo go tacho ko mar apisi mar director mar duol mandiko jopuonj tich osayo sirikal kuom remo winjo chik mar doho. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KUPPET bade ma Isiolo Kimwere Moses wacho ni TSC onego luw chik manogol kod doho mar jotich. Kimwere wacho ni gimiyo TSC ndalo 2 kende tok mano gibiro donjo ne TSC kuom rem rito chik mar doho. Which is a hardship area, which is the environment is not even conducive for us, and we are requesting the government through the TSC to pay as well. You cannot imagine, we are demanding our rights. You know our rights? The court has already said that internship is illegal, and in this internship, this is the 2nd year, because we were like, let us wait until we complete 1 year and then we be confirmed. We completed 1 year and yet there is no confirmation. So we are, in short, we are tired. We want to be confirmed. TSC, they must obey the court order ilifanywa na Employment Labor Relations Court. Hiyo ndio imetuleta hapa na wakati walienda kwa appeal bado wameshindwa case. Sisi tunataka wa employ the intern teachers permanent and pensionable. This is easy request. Ini kitu sisi tutakusanya hapa na tukuja hapa to apply contempt of the court. Ndio Nancy Macharia aende ashikwe hadharani mchana. And the contempt of the court ni milioni 10. E county Laikipia malayo jopuonj JSS maromia uchielo singo dhi nyime kod ng'anyo nyaka duol mandiko jopuonj TSC ndiko gi tich e yo mongirore kendo winjo dwachgi. Jopuonj go bago ng'anyo boma ma Rumuruti ka giwacho ni gibidok e tich nyaka migi barupe mag tich. Giseyo TSC kuom koso luwo wach doho manowacho mondo ndikgi e yo mongirore. Bende giseyo bura kod piny owacho ma giwacho ni ok odewo twak e wi wachgi ka giwacho ni mae dhi nego lek piny kata dhi nego lek mar piny owacho mar chwalo somb CBC. Giwacho ni barupe tich mag TSC chiwo kod jood bura ma ok TSC kaka owinjore. Hiyo pesa wakati bahari ambapo hizo shule za Shakahora ziko kilomita 17 kutoka mahali unaishi. Mahali hizo shule zimejengwa, hakuna mahali pa kukaa. Kwa sababu lazima utafute pahali kwa kukaa na usafiri. Ukijua vizuri ya kwamba hii ni Laikipia ambayo ni county ambayo iko na bandits na walimu wengi wanateseka kufika hizo mashule. Na kwa hayo machache tunaomba serikali iweze kutupea mshahara yetu yote, itupatie ajira ya PNP. The TSC appealed and we lost. So we are demanding the TSC not to appeal what the court passed, so that these teachers, JSS teachers, can benefit from their government. There is the rule of law and we have got our constitution. And it's important for us to follow the rule, isn't it? Now that you have gone to court, our main work here in the sub-county is to do what? Is to deploy, not to employ, okay? So, we are going to forward your petition. You are in our hearts, and whatever you have said, the commission will look into it. Jowuoth 12 noresi masira mar yie mane onimo kowuok gwenge Magamba ka gichomo lango la Simba e county Malamu. Yieno motisi ni sailors noyudo masira tok injin ne moko kendo apaka mapek ywaye kendo loke. Achiel kuom joma ne oresi oting'o miyo mapek ka ijiwo joma tiyo gi yie kindeni mondo obed motang' kendo bed kod koti makonyogi kaponi ginimo.
M-Pesa Foundation oketo thenge omenda maromo milion 77 mar chwalo thieth maonge chudo e kaunti sa 12 ma pacho kae chenro ma gisebedo ka gitime tudruok kod osiptal mar wang' ma Lion Site kod Zuri Health. Tielo mokwongo mar chenro ni otime kaunti sa 12 kendo chwalo thieth ne jopiny maromo 30,000 ka modong time skul primar ma drive-in dak ma Mathare kama jodak maloyo 5,000 oyudo chenro mopogore mag thieth. Kamano bende ne gilimo kar thieth ma Mathare North kendo siro gi kony ne mine ma okonyore. Line inaenda vizuri, njia zote ni smooth, hakuna kitu yote, kila kitu imepangwa iko sawa. Mpaka nikafika kwa daktari pale, kufika kwa daktari wakanielezea hii shida yangu inaweza tatuliwa kwa haraka. Whereby wakanipatia appointment ya Tuesday niende nifanywe upasuaji. Na M-Pesa Foundation wamenisimamia kila kitu kuanzia hiyo process yote ya operation mpaka siku ile nitapona. So in this camp, we are addressing the disease burden that has been caused by the floods and just ensuring that we do more prevention because of the water and that kind of thing. So we are checking for waterborne diseases, but we still have our normal camp running where we check for non-communicable diseases. We have an eye clinic, we have a physical clinic, we have a nutrition clinic, pediatric clinic. We this not just as a one incorporate also digital tools. Everybody see there we also have consultations on SMS and on WhatsApp chat. Kamimaro mutu ko da ke bless de budas e general sector e ka pega mara fari ba che parte de yende na de ki mara fari yo para pega mara dek kaka bunge pachoka chenro mano time county Nyeri ajatatije maro chol group magen medo bunge mopekete ni mokalo jo kanyo mbogo madiwo nyaka punje e witu kama konyo chenro kama tumeacha ambaye hakuna space. We don't want any space. So tukisha now for the rest of us, madam. Since the year 2016 when we began our partnership to date, we have planted over 70,000 seedlings of assorted tree species. And cumulatively we are estimating the survival rate to be 86%. And 86% is a high rate in terms of survival, and so we have achieved our target, and so we are saying the partnership is very, very beneficial to both institutions, and we look forward to more of that partnership again. We have had flooding, which has affected a number of people. For those who have lost loved ones, we are here to support them and commiserate with them, and hopefully through our little contribution alleviate the suffering that they're going through, and as the governor has said, give a little dignity to them through this process. As All Mutual, we are a responsible business that ensures that we support the communities that we operate in. Mombasa ni chenro mar puonje yore manyasani kokalo chenro mar Tech Kids ochake skunde county ma Mombasa ka onge jopuonjre e kind higni 4 nyaka 5 skunde mag primary. E chenro moyange county ma Mombasa mar puonjo gi mar yor lony manyasani kapod gitindo jopuonjre 50,000 dhi yudo thuolo kata malo 70 e time skunde mag piny owacho. Gavana ma Mombasa Abdul Samad Nasir okwayo jonyuol mondo osir nyithindgi e yudo lony makamano ka osingo konyo e chwalo kony mag masinde masiro tiegruok makamae. Innovating bananas. So let's clap for them. So we
With this, we are now going to roll out to all our schools, train teachers, and we are going to form a community of practice where we will be meeting monthly just to review and to learn from best practices from our schools. And when we started all through, we started with only 2 kids who right now actually one of them got a scholarship to Stanford University, and another one was taken full scholarship with an international school, and he's finishing up. Actually, he's just coming from Turkey. And this is something that I think can be replicated and implemented in other countries throughout the country, because this is something that is going to benefit our children for now and also in their future. There is no doubt whatsoever that we live at a time when every child, every single child, is probably more digitally inclined than those who are of an older generation. Yakaramogi en sabiro gidaka prangan koda bicho dono choka ka yueyo machielo chenro en mar migago neno ka otimo lokai Ramogi TV e odwa okiwacho kanyo nyingi Ramogi TV longo to awuoka kaka aworo ka jodak e gwenge mag Nyora Kadem Nyatike Nyasaye omak tuoche ne nyithindo maliet biro kwe Madikens Mariat Dewer Conman Steven Oluoch kaya okiwacho kanyo mabere wacho Ramogi neno e makare ka bende Keno Dundo bende wacho ni wuok dede owinjo kendo neno Ramogi maler Ramogi waduogo gi weche mamoko. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Akasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier. Unashinda 5 million within seconds. BCB license number 35. Nakwara bendinge unono margwen. Jakawina manocha ko ya mulo. Kisumo en kama ne jibiro duere. Ke ate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok margo Ramogi no wuok Uganda. Kaluore kaka ne Ramogi owuotho. Tichario ka tichario, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'egwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nondo mar gwenge yo Koloni kendo milere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu no wuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'oa. We wawinja nena. Sade Kutieno, mana Ramogi TV. Radio